Lai manyien mar somo manoero mar CBC mabende dhi nyime pacho kaendi pako ahinya kuom ber mabende osekelo ne jopuonjre. Jafwambo marwa Sophie Sao notimo limbe skund primar ma Aria kendo skund primar ma Aria mayudore boma ma Kisumu kendo losonwa wach makare mabende jopuonjre kanyakla kod jopuonje nitiere godo kotenore kod lai manyien mar somo ahinya weche goeko mag ber mar CBC. Chenro mar somo manyien mar CBC mabende koro iketo e time pacho ka en achiel kuom okenge mar bero migawo mar somo e pacho ka. Somo makama geto ahinya kaka jopuonjre nyalo keto e tim rieko magiyudo e skul kopogore kod somo mar 844 mabende ne keto mijing'o mana e yorego ma jopuonjre ne nyalo kalo penj. CBC is the best curriculum which I ever learned. I thank all the government of Kenya for bringing this. I thank the CS of health, CS of education for all he have done to us. Thank you for the books he have given to us, and I thank them for bringing us CBC. CBC is good. We are all thanking CS of Education and President for bringing us competency-based curriculum. CBC is improving us it can improve you to be creative. You can be a person who like drawing. You can be a farmer. You can be anything or a doctor. CBC natupeleka vizuri. Masomo iko sawa. Nashukuru government. CBC imenifunza vitu nyingi, kuplant vitu kama gooseberry, passion, strawberry, ugali, mayai, kuku, mboga. Yes. Chenro mar somo mar 844 yande keto mijing'o e kaka jopuonjre nyalo winjo paro kendo nuoyo gino ma japuonj ne puonjo e klas, gino mabende ne tamo jopuonjre e thuolo mar timo gigo ma gihero, dongore gin giwegi kachiel kod bedo jok mogerore e kind oganda kokalo kuom were mopogore opogore ma japuonjre ka japuonjre ni godo. I can say about 50% are on the right track. But of course, sama gimoro manyien chakore nyaka wa push ji eka gi learn to accept and they cooperate fully. But jonyuol are not very bad kochopo kuma gimidwaro no kony nyithindgi. When those that have the capability they do. Yeah. So gitemo, not 100%, but several of them are with us. Japuonj maduong' e skund primar ma Aria mayudore e boma ma Kisumu oyango ni somo mar CBC chiwo thuolo mar lalruok e kind jopuonjre e seche ma gipuonjore kendo ting' duto mag somo koro ok owe e wi jopuonj kende. I say it knows a child better than it 44 because it makes the child responsible. You find that in some cases that 44 nyedo ka nyathi chiemo to un gi jatich ot to wesane mesa mano tiji jatich. To in the CB system, nyathi ong'e ni kasetieko chiemo to jirani nyaka sana ma chiemo ni nyaka gole mesa atere sink. Ka chiego kiny otandana nyaka pedhi. To at 44 mago are not there. So CBC miyo nyathi come up to be responsible because nitiere gik monego gilan during the CBC core competency ma nyathi nyaka bedgo. Koro sama japuonj puonjo to mago bende osoye. Mikai Millicent bende en achiel kuom jopuonj mag CBC e skul noero kendo lero ni somo mar CBC jiwo jopuonjre mondo tim gigo ma gihero kendo chiwo thuolo ne jopuonjre mar chiwo duoko ne jopuonj kuom achiedh nade kata pek goeko ma gikalo e kinde ma gisomo, gino mabende konyo jopuonj e yore kaka ginyalo jiwo jopuonjre e yor somo. So CBC is good because actually nyithindo gi right now they are gin gi nyalo mar timo gigo ma ok gine e gweng cause gin nyithi town, gik moko kaka agriculture ok gine nikech gidak e town, giyudo mana gik ma ready. Koro sani because of CBC wanyalo puonjogi, ginyalo pidho lot, ginyalo pidho fruits
ginyalo ng'eyo how to take care of these fruits, ging'eyo luoko, ging'eyo how to take care of a plant until it reaches an adult plant. So ging'eyo basically kuma chiemo magineno mikelo negi gi parents gi from supermarkets or the markets, kaka ichako grow gi, kaka irito gi magibed gigo moromo minyalo cham. Jorieko nowacho ni nyathi matin kowinjo gimoro to wiye nyalo wil. Koneno gima kamano to nyalo paro, to kata kamano ka otimo gino to gino moke pache manyaka chieng'. Somo mar CBC konyo nyithindo matindo e bedo jogo maginyalo gombo bedo ka chieng' moro gibedo jomadongo, ma kaluwore kod somo mar practical kata somo mar neno kod timo mabende ipuonjogi e curriculum noero manyien. Ne Lolwe TV kowuok e skul ma Aria e boma ma Kisumu, an Sophie Sao. Erokamano ahinya Sophie Sao.